wachaka ni weche manyien jofwambo mpacho ka ndio lando ni gibiro bago ng'anyo chieng' tich adek mabiro mar kwedo rakruok mobila osebedo ka rakore kodgi gi jofwambo mpacho ka ndie. Ma ndio wachi gi riwruok mar jofwambo men Kenya Union of Journalists kata KUJ bang' obila weyo thuolo jafwambo Macharia Gaidho magiyango ni meko mare ne oboth negi bana bang' gwenyo nyinge gi jago moro ma jakedne ratich oganda magisebedo ka gimanyo. Maendi biro bang' obila goyo kendo risasi jafwambo moro e kinde ng'anyo chieng' tich ariyo. Lidio Keyo miyo ler mar wachni. En lendo ma ogol gi riwruok mar jofwambo ma pacho ka the Kenya Union of Journalists kaluwore gi rakruok ma obila kod bede sirkal osebedo karakorego gi jofwambo ma pacho ka anyete kinde ma gitimo tijgi. Riwruogno lando ni jofwambo e pacho ka mangima biro bago ng'anyo chieng' tich adek mabiro kaka yor kwedo timbe ma ok kare ma osebed ka itimo ne jofwambo. Ma biro bang' jafwambo Matene Macharia Gaidho ne owe thuolo bang' kanondhiye gi obila. Gaidho leno ni nyamburko moro ne luwo bang' nyamburko mare ka oya kar dak mare Makarin bang' chich gi nyamburko no noringo do jatend obila Makarin mar tony. Kata kamano jogo mane lawe no chuondhi jatend obila Makarin ka obila ne rangaranga. I was blocked by a civilian car. As I was waiting for it to move out, two other men came on my left side where I was seated. My son was driving, opened the door and tried to pull me out. So I refused to get out of the car and instructed my son to drive away. So we drove away. I think I was left with one handcuff on my wrist. We drove away. They followed us and we decided to come to current police station because we recognize that this is an abduction or a carjacking or some similar criminal activity. So we came to current police station to look for help. We drove right into the station, but those two cars followed us right inside and forced me into their car. Olero ni no penjo bura motenre ko tich mare to kano kwa jogo mono miyo fulre ne ginyise ni gin kod magina kod nyamburko mar Subaru omiyo mano nyiso ni gin obila. I was handcuffed and I was assaulted. They were demanding to know why I was resisting arrest. And I told them I was not resisting arrest, I was resisting criminals. Gaidho en jafwambo mandiko e oboke ka kinde mokalo nogolandika moro machiwo ler e wi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pacho ka kaluwore gi meto mar osuru kod pek mar ngima. Bende nomenyo piny owacho kuom rem chopo singo mano omi jo bodaboda kod mamamboga ne sirkal ne biro bedo margi. Chich nitiere ni andika makamagi manyalo bedo ni nomiyo obila ondhiyo Gaidho katendo obila ogolo report ne gin ok girakre gi jofwambo kendo no mak Gaidho kuom hawi marach e kinde mane gimanyo jal moro mong'ere kaka James Gaidho ma en jakedo na thiro mar oganda. Hata kama ni mistaken identity, Mash is not a criminal. Kwamba mnamshika na kumrusha kama gunia. Na tunakemea kabisa na poleni sana kwa familia. Bila shaka ni swala ambalo hatutaliachia hapa, tutalifuata hadi tamati. Jana tumetuma statement, lakini imekuwa statement zetu ni kama wameamua sasa ni za kufunga nyama, wache waropoko hakuna kitu watafanya. Kata kamano, Gaidho no tamore wach makamano kariwruok jofwambo olando ni tich adek manyien gibiro bago ng'anyo mar tipo mar kwedo timbego. These protests right now, they are not being spearheaded and led by opposition. These are protests that are being led by Kenyans who are tired with the bad governance. And therefore, we are justified right now to call for a nationwide protest, which will take place on Wednesday. And we are calling on all journalists across the country that this is the time to defend media freedom. This is the time to defend our country. Meko makama biro mana seche machuok kende bango bila chodo gi magina jafwambo mar Media Max Catherine Kariuki e kinde manori ko menyo ng'anyo mano bagi county Manakuru. E kinde ng'anyo makamago jafwambo mar Citizen TV Emmanuel To bende no yudo hinyruok bango bila bae gi iro malungo wang. Matimore bang speaker mar od bura Moses Wetangula lando kinyi makawuono ne jafwambo ok biene gitiyo gi apisgi mantiere od bura kendo tero gi oko mar alwora no kowacho ni apis no koro ikano e mwandu moko bang' rawere monjo kendo ketho od bura kowacho ni ma biro timore mana kuom kinde manok gino mokwere gi jofwambo mag od bura.
Jofwambo e kaunti ma Nakuru nobago ng'anyo kase obila kuom chwado gi magena jafwambo Catherine Kariuki e kinde mano omanyo ng'anyo mane dhi mbele kaunti ma Nakuru ka koro gidwaro mondo mikao okang' mar chik ne obila no. We are giving them by Monday. Kama hatakuwa tumejua nani alipiga risasi, tutakuwa hapa. Tunamjua. Ndio tunasema gari ilikuwa gari ya Sirkal. Tunamjua. Every Monday of every week tutakuwa tunakuja hapa, tutauliwa hapa ama tutakula lunch na hapa breakfast. Ni jambo la kusikitisha kuwa an attack on Catherine Wanjeri Kariuki is an attack on all female journalists in Nakuru and an attack on all female journalists across the country. Kama iwapo maafisa usalama watachukua hatua, basi we want to amplify our voices. Today we will continue amplifying our voices from here henceforth to ensure that all female journalists and all journalists in the country need to be respected and democracy must be upheld. Lydia Okeyo, Ramogi TV.